Kigombo chame tibi Disemba, en Disemba ka Disemba kochiek. Ukitamani kuukula uje Disemba, sababu Disemba ndio wakati wake wa Koro yo kata kuzaa. ok onyag ga. Hapa katikati hauna mazao. Disemba tichame. Disemba ndio inaliwa. Sani nyawe kodong' gachiel moro kende mapok otegno. Nyithinda bong'eye. Wakati huu niliacha kama ina maji tu En omit mana kochiek. Ya, wanaujua, wanajua kama En gi imekoma. moro marom kama manyocha nyaka chien. Akona moja ambayo ilitoa uzao nyuma. Yie marwa ne ketowa mondo wawuo awuoya. Imani yetu ilikuwa inatuambia tunene tu. Paulo gone jo Efeso mbaka. Paulo wanazungumzia Nowacho ne wayie momiyo ne wawuoyo. ndio maana tuliamini, ndio tulinena. Kiyie to wuowa. Ukiamini nena, nena. Hallelujah. Wan Sisi ne wayie tuliamini, to mano ema nomiyo wawuoyo. ilitufanya tunene, Ok ne wa a ne waringo. sio eti tulitoroka, Ne wawuoyo. tulinena. Kamano. Yie nyalo keto limit Imani inaweza weka limit. ma koni kogi kacha Ukingo habari ikisema kwamba ikifika pale, to gini gi gicha nitie. ili na lile lipo. Daudi mora niya. Daudi ananifurahisha. Dine ok ayie. Kama singeamini Nabro neno maber kwamba nitaona mema e piny ma joma ngima odake. katika nchi waliozima, An chunya dino a. mimi moyo wangu ungetoka. Ok nokal kayot. Hakupita kama ni rahisi. Parie niya. Hebu kumbuka, Mere bandho chuo nyigi gi dhok. kina mama huwa wanadai ng'ombe za wanadai mahari kwa bintizo, To Daudi to bandho wiye jo-Filistia. lakini Daudi wanamdai vichwa vya Wafilisti, Ok modhi e mochari to miye. sio yenye ameenda mochari akapewa. Mangima modhi onego. Ma en modhi to onego dhano mia. Wazima binadamu 100 Okelo wanaenda nyuol. kuwaua Okelo nyuol. ili akuje akaoze alete kama mahari. Oh, Saulo dwaro winjo. To yie marwa Na imani yetu wacho ni mia tin. inasema 100 ni afadhali, Okelo mia adi. akaleta 100 ngapi? Yie waporo modin motiel mo oko. Imani yetu inaweka uliosindiliwa ukafinywa ukamwagika. Gweth mipuonjo chaka yie wa okelo. Baraka ambayo ulikuwa unafundisha, imani yetu ikileta Haleluya. To omo chopo kuom nyikwayo. na inakuwa mpaka kwa wajukuu. Ono. Ok orem kuom ng'ama wuoyo kende. Haifikii mwenye amenena peke yake, Oo. inamwagika Momol kodhi ikatapakaa kuenda, nikech sababu en yie ni imani mana ma marwa. ambayo ni yetu. Hey. Onan. Naam, En yie ni imani to mana ma marwa. ambayo ni yetu. Amina. Yie jomoko ka breadwinner otho e dala to kech odonjo. Imani ya wengine, mwenye anawalisha akikufa njaa inarudi. Kit kaka iywage mi en bochako ywak e sanduku. Jinsi ambavyo analiliwa itafanya yeye naye kwa jeneza aanze kulia. Mi ne pi wang'e koracham kamoro. Uone upande wa kushoto inatoa machozi, Nikech oyudo jomolony e wach. sababu amepata wenye wana Mapenje ni tiwe wanade. wanaomuuliza kwamba je, umetuacha na nani? Ah, Wadwa chako gi kanye. Tutaanzia wapi? Kowinjo to chaka chaka ywak. Akiana akisikia anaanza tu kulia kwa jeneza. awuoro Nyasaye. To yie marwa. Na imani yetu, Yie marwa. Yesu paka Amen. Bwana asifiwe. Ni yie wadhi adhiya e migomo Imani yetu inaenda kwa mgomo to keto chik na luru te. na inaweka ilani kwa Kwale yote. Kawuono onge pondo dhiuru kama Musa ne luwe. Leo hakuna kuepa, kuendeni kwa Musa. Kusechopo kanyo to muya mar ringa mayo. Mkishafika pale, pumzi ya kukimbia nimewanyang'anya. Ere gwenge michike luru ming'eyo. Ni wapi wanaweka Kwale unaojua? Jachik aluru chandre. Wa kufuga Kwale wanasumbuka. Obala imo. Obala ako hapa. Obala imo. Erokamano. Opak Yesu. Bwana asifiwe. Omere chiemo gi winyo tek. Kula na ndege ni ngumu. Oketi ma kuno mok in miloso ne yo. Ana kuweka sehemu fulani, unamtengenezea njia. Apako Yesu. Amina. Koro kidhi manyo imayo dhiang' iwe. Ndio unaenda kunyang'anya ng'ombe na mkia yake, Mitege stage ka stage. uweke kwa kila kituo. Koro isik ilimo ma kata pok gibiro. Sasa unaenda kutembelea hata kama hawajakuja. Oh! Yie wakelo aluru ne joka Jakobo. Na imani yetu inaleta kwele kwa Yakobo. Nyasaye ok dwar kech. Mungu hataki njaa. Hey, Mondo gicham. ili wakule. Romo gapaka. Awacho niya, Nasema kuwa gik ma kaunti minyalo timo kik ilemie, mago to ma kaunti dhi timo. yenye akaunti yako inaweza fanya usiombee. Lenga akaunti yako uende ukafanye. Dwar gimoingo akaunti mari Hebu tafuta yenye imeshinda akaunti yako Kamano. to onge dalau. na haiko kwenu. Yie marwa kata ineno Esau ni rach to Esau ne ni kode. Imani yetu hata kama unaona Esau ni mbaya, alikuwa nao. Aba anyisi gima ber ne kuom Esau. Hebu nikuambie mazuri ya Esau. Oyie ni kaka baba owacho na abiro dhi nego makelne. Anaamini kwamba jinsi baba alivyosema nitaenda kuua nimletee. Ng'ama oyie iwuoyo ne to wuok to dhiyo. Aaminie anaambiwa anaenda kufanya Nikech oyie. sababu ameamini. En wach ema telo nyime. Neno ndio inamtangulia. Koro Esau kelo kit gik ma yande onge dala, Jakobo to minore abila. Esau analeta vitu ambavyo havikuwa nyumbani, Yakobo analeta vya nyumbani. Haleluya. Amina. Mondo yie marwa onen kaka yie, Ili imani yetu ionekane kama imani, onego tim kabila mane pok otimore gi kwaro moro e dhoodwa. yafaa itende kwa njia ambayo haijawahi tendeka katika lango letu. Ok mane nitie to jachien nokawo kende. Sio eti yenye ilikuwa shetani akachukua tu, Maka to giduoka duoka. ile warudishe tu, To kelie moro lakini alete ingine ming'eyo go ya kujulikania ni mae kwamba hii to ne pok one. haijawahi onekana. To nene nikech warruok. Ionekane kwa sababu ya wokovu. Apako Nyasaye. Nimesifu. Nomiye joma ler nyadichiel. Walipewa watakatifu mara moja, En ikedo kode. Inapiganiwa Ikedo kode maber. ukitumia vizuri. Ne, Tazama, akia kaka ji notimre. sijui jinsi watu watakavyojifanya, Nikech kolal yieno, sababu ikipotea imani yenyewe iko ji katindo nyaka jolweny. watu wanazikwa wadogo, hata wanajeshi. Ma walos neno ni Nyasaye otimo nade. Tutengeneza ushuhuda kwamba Mungu ameuchukua. Odhigo kanye? Ameenda nao wapi? Pok otieko tich e piny. Hajamaliza kazi ya ulimwengu. Iwinjo? Sikia, Ji adek moko kata ang'wen obiere mbele kama oyie mna chande. watu watatu ama wanne wenye wamekubali ni wasumbue waje hapa mbele. Koro in nikech wayalo kodi in be chung'na ka. Amina, mimi pia nisimame. Sani ok koro awuoyo. Saizi si ninanena. Koro wadwa ni oyie, Ameamini ndugu, to wadwa ni ok oyie. ndugu hajaamini. Koro yiewa Imani yetu Tiyo ne jali to kale to dhi tiyo ne ng'ama oyie. Inamfanyia huyo, inampita, inamfanyia mwenye Koro ka ameamini. jali ok oyie to kalo chako tiyo ne ng'ama oyie. Asipoamini Ok odew inapitia kwenda ni ne kufanya. gin e lane achiel. Hajali kwamba walikuwa katika njia moja, Mano ok chand yiewa. Haisumbui imani yetu. Kata sama iwuoyo ni. Hata saizi tukinena, Miwinjo chunyi reject go. Ukisikia yale ambayo moyo wako Nyiso ni unasema, ionge yie marwa emomiyo itemo rejection. Inasema kwamba unafanya hayo sababu hujaamini. Med weyo. Zidi kuacha. Kamano. To in miyie. Na wewe ndio una imani. Yie ma kik ing'ikni. Amini bila kutingizika. Ibiro neno wach miyie kuome. Utaona uliamini. Rudini. Glory. In iyie ayie ya. Wewe amini tu. Oh, duongo dok. Yesu hombo Mariam gi yie. Yesu. Yesu anabembeleza Mariamu na imani. Yie ayie ya. Amini tu. Lakini obiro chieri chieng' giko. Bwana, ninajua kwamba atafufuka siku ya mwisho. Onge yie rach ne Yesu mabor. Asiye na imani anamchukiza Yesu sana. Ng'ama onge yie wuotho buoro. Asiye na imani anatembea na kukaa. Lutu nobuoro e piny Zoar. Lutu akakaa sehemu ya Zoari. Odagi chopo kama ne idwaro. Hakufika penye ilifaa. To rawne momak lwete. Na wakamtembelea wakamshika mkono. Jomoko wer ni kikalo to kik iweya baba, Yesu kikalo to kik iweya. To Yesu biro. Na Yesu amekuja. Haleluya. Amina. Mamake akamshika mkono. Okone ni weya weya Acha tu weenda. Ok odwa chopo kama ng'ama okawe dwaro gik. Hataki kufika penye inafaa afike. Ng'ama owaro kal yie mar anyuondi. Aliyeokoka pita imani ya ukoo wako. Kamano. An Nini? Dana monyuolo mama. Nyanya wa upande wa baba. Wa mama. Upande wa mama. Noyudo yie. Alipata imani. E charismatic. Kwa charismatic. Kiama giwuotho e pioneer. Wakatembea kwa pioneer. Mowe chwako ko. Akaacha kutengeneza pombe. Mobedo johala. Akawa mwanabiashara. Gireno. Kichwa chake Oyudo nera maduong'. Ikapata jomba mkubwa. Minwa maduong'. Mamangu mkubwa. Amen. Amina. Gino waro nyithi nera maduong' no be ariyo. Na inaokoa wana wa ndu, wana wa mjomba wawili. To ka koro aba biro wara, ka koro ago wang'a kaneya kama. Na sasa mimi nikiokoka ninatazama kwa ujomba hivi. To aneno ka ud nera manowar Naona oseweyo. mwana wa mjomba aliyeokoka ameacha. Machielo be oweyo dak mana gi chetera. Mwingine naye ameacha, ameishi tu na mke wa kurithi. Chiege otho, mamoro okawo mochako tho. Mke wake amekufa, akaoa mwingine akakufa. Ma koro pok otho ne mana motero. Mwenye hakuwa amekufa ni mwenye amemrithi. Kendo nyoga ba otang' mabo dok e kong'o. Na akarudi kwa ulevi. Takona hapana. Nikasema hapana. Ok adwar yie ma Paulo goye mbaka ne Timotheo. Sitaki imani ambayo Paulo anamwambia Mach mokuogi. Moto ambao uliwazwa. Mach molielo nwoyo. Moto wa kuwashwa mara mbili, mara tatu. Malo kama okudhi oliet atwa manyalo aka nyaka ibepeko. Hata ardhi penye iliwashwa ikawa moto toka hapa mpaka kwa zile miti. Ma joma omako gi kalutogi e. Waliowashika wakiweka kwa moto. Ema gero mar mach. Ndio ukali wa moto. Omiyo gi wang'. Ukawateketeza. Machalo gi kuon ma gitedo to lwar e bwo kendo. Ni kama ugali ambao ilianguka kwa jiko. Wow. To joma odonjo e mach. Na walioingia kwa moto. Awinjo ira ta- Haleluya. Haleluya. Onyono fundo mach. Wanakanyaga moto. Mach iwe ni ge. Viungo vya moto unadhania wewe ni kali. Idagi wang' wana. Umekataa kutuchoma kwa nini? Kamano. Yino. Imani yenyewe. En kende ma Nyasaye donje mondo oked ne ng'ato. Mungu anaingilia kumpigania mtu. Ng'ama ni kode alionao korado gi lweny to ok olaw ni ng'ama nyocha wachwanyre go. Akikutana na vita atafute mwenye tu wale ulikosana nao. Huyu ni Seth. Hapana. Mano ok iyiewa. Hiyo si imani yetu. Yie waneno mtu be Nyasaye intie. Imani yetu inatafuta kwamba je, Mungu yupo? Kamano. Nitie. Upo. Glory, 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 glory. Kara ka intie to onge wach. Kama upo hakuna neno. Ok ikia gimomiyo ma biro. Haujui maana ya hii kuja. Tadwa neno. Nataka kuona Kama ibo dok ng'iya. kama hii inarudi nyuma yangu Kokalo kuomi. kupitia kwako. Ng'ama onge yie chalo ng'ama tho tho pi. Asiye na imani ani kama anakufa kwa maji, Dwaro gik motenore anatafuta mochikore vitu vya moikore. kushikashika. Los yie. Tengeneza imani, Dag gi yie. kuwa na imani, Ok mar kanisu. sio wa kanisa lenu, Mitime neno ni Nyasachwa. ya kutoa ushuhuda kwamba Mungu wetu Aewa. toka kwetu, Nyasacha. Mungu wangu. Haleluya. Haleluya. Daniel wacho niya. Daniel anasema kuwa Nyasacha. Mungu wangu Ma an ambaye mimi ng'ate wao wake kendo atiyone. namtumikia. Pako. Haleluya, Serita. ashanilinda Simba ok otimona marach. hajanifanyia vibaya. Nyasacha. To diwuo ni Nyasacha kapok ne uromo. Utanena kwamba ni Mungu wako kama mjawahi Ne kutana. uromo kanye? Mlikutania wapi? Ang'o ma magi manokawo kolokore Na Nyasachi? chako gani alichukua akibadilika kuwa wako? To ang'o ma mare manikawo? Na ni chake kipi ulichokichukua? Aseyie ni ratego. Donj e yieno piny ok bi buoki. Ingia kwa imani hiyo, hautasukuliwa na dunia. Yieno ok dew kwan joma ringo. Imani haijali wenye wametoroka. Calvins yieno ok dew kwan joma weyi. Calvins haijali wenye wamekuacha, Mago ok orang. haijali. Ne wawuoyo miwuoyo. Nawuoyo miwuoyo. Yie wa ok wuo kaka ji. Imani yetu haineni jinsi watu. Yie wawacho ni ok naweyi. Imani yetu inasema kwamba sitakuacha Kata e aora. hata kwa mto, Kata e mach. hata kwa moto, Winjruok kodi momoko. Ok owe. haachi. Moridi, motwe matek, modonjo gi iye, ma ok nigi, ok lokre. Yie wa ok kulre ne nyiseche. Imani yetu haiungamii miungu. Yie wa gir piny ni ok lombi. Imani yetu ya dunia haipendezi. Yie wa ok lony lawe dong' duk. Imani yetu haitoi nguo yake kubaki uchi Ne gima chielo. kwa kingine. Yie wa odong' kaka yie wa. Imani yetu inabaki imani yetu, Kedonwa kende. inatupigania peke yake. Yie wa kelonwa gigi. Imani yetu inatuletea vitu vyake. Haleluya. Haleluya. Chiemo ma wachamo. Hakuna chakula tunachokula. Yie wa chulonwa garama mar ngima. Imani yetu inatugharamia maishani. Yie wa kuodo wi wasiko. Imani yetu inaibisha adui zetu. Omiyo jajuok koneni to wuoyo kodi gi e toke. Inafanya tuote kuona Nikech notemo to ok otemo. Nikech owang'o iye. sababu unamchukiza. Ogigi tu. Nikata tho to nitie. Kata mondo Israel a Misri Ili Israeli watoke Misri ok ne ber ber. haikuwa rahisi. Joka manodhaw gi ruodhgi. Wale ndio walipinga ndugu, To we tugo kodwa wan. tuchezee Farao kawuono we tugo kodwa wan. tuchezee, We jogi oa hata kae. watoke. Mano yie wa kedo. Imani yetu inatupigania, Yani igoli gi yore te. unatolewa kwa njia zote An angima nikech wach. Kokalo kuom yieno. kupitia imani yenyewe. Isechoro warruok ne ji adi. Umesongeza mkuu wokovu wako ukafikia wapi? Ma kiny orwak welo miywago cha. Itakaribisha wageni ambao ulikuwa unalilia. Isetere ne ji adi. Umesongeza kwa wangapi? En ok yombe. Haiachwi. Chake mwachako molewo. Kwanza ndio tunaanza kama kumechelewa, Wachiewo kodeko. tumeamka kama kumechelewa, Wachiewo ka chieng' podho. tunaamka kama kuna chwea, Wanyuol e nindo to wapidhogi e nindo. tunazaa katika kulala, tunawalisha katika kulala. Waparo ka gisetimo winjruok mangita gi del gi Satan. Tunakumbuka kama washafanya ahadi na shetani. Chako chon otamowa. Kwanza mapema imetushinda, To onge wach. hamna jambo. Awuoyo e yie marwa godhiambo. Nanena kwa imani yetu jioni, Duong' odok ne ahinya. utukufu wake. Awuoyo e yie wa. Nanena kwa imani yetu Makelo gik maonge. inayoleta yasiyokuwa. Eh? Eh? Yieno. Imani yenyewe. Petro achiel mokwongo ochiko. Petro moja aya wa kwanza aya 9 Eh, ng'iaro ochiko matindo. 1:9. Erokamano Rabi. Erokamano Raboni. Ni ber yieu kelo gir tichne. Ne! Tazama, Hey. Gok Petro duogo nono. damu ya nyavu ya Petro imerudi. Yie jomoko inyalo rito mabi nono. Unaweza subiri ya wengine irudi Marwa. lakini yetu Kelo ang'o? inaleta, Marwa kelo. yetu inaleta, Marwa kelo. yetu inaleta, Marwa kelo. yetu inaleta, Yie wakelo. yetu damu yetu inaleta, Yie marwa imani yetu kelo. inaleta Gir tich ne. kitu cha kazi yake Mabiro nen kaka yie. itakaoonyesha kwamba ni imani Gino wuoknwa mane waro. inatoka kwa wokovu, Kamano. Gir tich modhi tiego kowero. kitu ambayo atafanya nayo kiokoa inatoka kwa imani yako. Ok en yie mane gumba. Si imani ambayo ni tasa Mipidho to ok nyuol. inaolishwa lakini hazai, Okelo. inaleta Okelo. inaleta. Koro idhi dwaro okelni ang'o? Sasa unataka ilete nini? Digri. Digri Okelni ang'o? ilete nini? Gari. Gari Okel ang'o? ikulete nini? Amen. Amen, Amen. amen. Iwinjo? Wasikia, Injili osemiyo ang'ado boda. injili imenivukisha kwa boda To aywak kawinje. na nililia nikisikia. Ok an mang'ado boda to nyithinda dong'. Si mimi ndio nivuka boda na watoto Nang'ado wangu. karingo gi gari. Nilivuka nikipitia gari, To nyocha kane chokruok moro. lakini nikiwa kwa mkutano fulani E piny moro. kule fulani, Injili olimo chunya. injili ikanitembelea To pinyno be napande giga moko. huku nako niliweka mambo yangu fulani, Taringa aomogi e dala manapandogie. nikaenda kuleta penye niliziweka. Pinyora kodgi e pap. Nikifika nao uwanjani, Akawogi te manyal to penja ni kawogi duto. nikachukua yote mpaka akaniuliza umechukua yote? Akawo duto. Nimechukua yote. Haleluya. Haleluya. To kachopo. Nilipofika Tawinjo kogange ma jabarni. nikasikia uganga wa Barni Ukoni kokale ma anasema kupitia nyathine idhi ndege. mtoto wake apande ndege. Haleluya. Haleluya. Ok koa Kisumu kodhi Nairobi. Sio kutoka Kisumu kwenda Nairobi. Hey! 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 Iloso tego. Kaka nawacho. Nayie. Yie marwa. Warruok osechagi ming'a. Wokovu wamedharau kwa muda. Ket yie marwa tich. Weka kaa imani kwa kazi, Yaye. We neno tiyo. usione uzee. Joma chalo makoro nie pawgi mogik. Watu wenye wako katika hatua yao ya mwisho, Ji ka mama ni odong' gi luoro dichiel to ke gichopo e tol. watu kama huyu mama wamebaki na mzunguko wa mara moja. Round mogik ni ring ka gima koro eka ichako. Raundi ya mwisho kimbia, ni kana kwamba umeanza. Ringi. Kimbia. Awinjo kitajo Nyandire e pawni. Nimesikia ukitaja Nyandire hapa, Mwaka moro ka warada Gongo miaka fulani tukikutana Gongo, to ling' ametulia. to kakawo ndalo abich to thinyore ira. Nilipochukua siku 5 akakuja kwangu, Kona asewinji nyathi Joseme. kasema nimekusikia mtoto wa Seme, Nyaka nyocha idonj ka. tokeo ingia hapa, Abiro mondo awachni nimekuja nikuambie, ni an abiro loso yo madhi dalana. nimekuja kutengeneza njia ya kwenda kwangu. Ibiro ika tarik 24 Disemba. Nitazikwa tarehe 24 Higa Disemba ne makia. mwaka huo, ndio sijui Nobedo chieng' ngeso. itakuwa siku ya Alhamisi, Jumamosi, To gimokela ka. lakini leo nileta hapa, Adwaro digri 4 nataka digri 4 ne nyikwaya. kwa wajukuu wangu, To kona ni mano kasekawo. na akaniambia nikishachukua Yo mabiro dalana nitie. njia ya kwangu ipo. Kamano. Hey! Mano yie omiyo wuoyo. Imani imefanya nene, Yie otamo ywago ndalo mang'eny e puodho. imani yetu imeshinda Ywago e magumu. kind lwanda. Analia kati ya miamba, Duong' odogni. Jang'uono. Nimar yieu kwamba imani yenu kelo. inaleta Kata ka koro ok idwa wuoyo kwach. hata kama utaki kunena ni vyako, sauri yako. Ng'ama iwuoyo neno gi kelo. Anayenenewa ataleta, Ok en nyathi ma wiye wil ni ma niora to wiya wil. si mtoto mwenye atasahau uliomtuma. Yie wa wiye ok wil. Imani yetu asahau, Ok wil. Wiye Kata ndalo osedhi. hata miaka imeenda. ok wil. Kata ndalo osesudo. Okelo. Ataleta. Kamano. In wiyi ok wil. Yie wa wiye ok wil. Imani yetu hasahau. Ni wiya owil. Eti nimesahau. Ma wiye wil no ketho wakati. Mwenye anasahau anaharibu wakati. Odhi to ng'e maler ni wiye owil. Anaenda lakini anajua vizuri amesahau. Kochopo kore koduogo ni Kufika ndio adiera. anakurudia kwamba wajua Ok ne awinjo maber. kusikia vizuri. Ne odhi moduogo. Ameenda na kurudi, Ketho wakati. anaharibu wakati. Yie marwa Amani yetu kelo. inaleta, En odhi omo. inaenda kuleta, Ok oduogo nono. hairudi bure. Ochalo gogo. Ni kama wavu, Gogo ok duog nono. nyavu hairudi bure, Obiro kelo kata tol mar tie tol. tarudi hata kitu chipukizi ya vitu vya bahari Okelo. ataleta. Ema wuoyo kuome. Ndio tunanenea. Chom ofis midwaro idhi ikaw. Lenga afisa mwenye unataka uende uchukue. Chieng' moro awuoyo Siaya. Siku moja nikanena Siaya Ne ja welding. kwa welding, Akon to ywak nade ni tich onge. namwambia unasema aje kazi hakuna? Ere kama oselombi Wapi umependezwa nao? ni workshop moro nitie. Eti kuna workshop fulani. Akone ni dhi kanyo. Nikamwambia